nyathi achiel kata ni deso nyathi achiel ni migosi. They are not possible, impossible. No, iya kanye sa. Iya kanye. Iya oto mama nkoko wa odisanyo yuli kionge wa. Iya kanye. Kawuono tarik adi? Tarik 25. Wuok tich kawuono. Ning'eni ji dhi skul. Kendo ng'e maler. Kendo ng'e maler ni wuok tich ji ne dhi skul. Baba ng'ama dhi chile, ok anyal dhi skul. Ji ang'adi. Thum noywak piny aora ka. Dong ing'e maber ni thum noywak piny aora ka. Kendo thum noywak achiel kaka but ka jojwando ka thum noywake. To nowinjo ka niluongo nying Asam namba to gi nyako namba 4. Kala ne dibed ka. Koro kapok okalo koro idhi sikul. Sana saja jara. Kala ne dibed ka kali dibed ka. Ineno nyathini wadwa konye min Asam. Nyathini nyaka wakony. Binge kata kuma buge ni nitie. Buge ni binge kuma nitie kata kalam binge kuma nitie. Kose manyo chodo kid loko tishi bige chodo. Gola na ngolo ne wangi monde ng'iya maber. Gola na ngolo ne wangi monde ng'iya maber. Ineno min Asam. Mae momiyo nyithindo biyo ji jochien. Asam manyalo nyoni. Kawuono wuok tich tarik 25. Ji ne dhi skul kawuono skul kawuono. In pod imielo thum pod awinjo kiluongo nying Asam namba to gi nyako namba 4. We wuoyo mang'eny ok iting'e itere sikul. Dong onego peni ogine ne orwak uniform itere sikul. Ineno Asam waolgo kata ne nyathi achiel Nyasaye nwayie nomiyowa nyathi achiel ok wadagi. Onyiswa ne pache kawuono. Koro wamanyi dhako koso iseyudo. Koro wamanyi ni dhako. No min Asam nyathini Asam iwinjo maler. Idwa nyombo koso idwa dhi sikul. To dhako ne odwa pidho gano. Koso wadwa pidho. Koro chakre sani dalano ok idage gi dhakono. Ok icham chiemba gi dhakono. Many kumidake. Kidagi wach madhi sikul. Piny ne puonji. Piny ni oko ka. Many kumidhiye. Akoni maler to ute 25 dwe mar ang'wen. Many kumidhiye. Dalana ka. Wan waseloso gi mama magi mwanduwa. Gi mama kok idwa loso kari wuogi. Ok obi spell. Ok wadagi. Dala ok makoro kik idagi. Dhigo dalani idagi gi chiegni.